Komachielo en ni jopuonjre ma nyiri ma sikund primar ma Manyonge e kar chung' od bura ma Bondo oyudo sir mag taulo mag ria kod tiegruok e yor ritruok e kinde ria kaka okang' mar neno ni gibiro e sikul kinde duto. Chenro ni motelne kod Lydia Akinyi Okola e kindeno omiyo jopuonjrego taulo mag ria moromo gi higa achiel mangima kod lewni manyien ne jopuonjre ma nyiri kod ma yawuoyi ka jopuonjre duto oyudo thuolo mar pidho yien kaka okang' mar bero alwora. Olero ni ng'eny nyithindo ma nyiri rem chopo e skunde kuom rem chopo e skunde kuom thuolo madwarore kaluwore kod nok mag taulo mag ria kendo okwayo jonyuol mondo mi okaw okang' mapiyo mar reso nyithindo ma nyirigo. Asetime Bar Muofu Primary kakelo ne nyithindo gi pads. Nyiri yudo pads to giyudo gi pants nikech ka in gi pads nyaka iti gi nyaka iyud pants. To jowuoyi amiyo boxers nikech jowuoyi bok wadwa ni wawe chien. To ma en mana ni jiwogi e yoregi mag somo mar ni gibedo jok mani thuolo e klas. Sana sana nyiri ndalo ma gidhi e dwe gibedo jok man thuolo e klas kendo ginyalo concentrate kata ka jopuonje puonjogi. Gi sani amiyo nyithindo gi pads 10 10 kang'eyo ni dweche nyithindo nitiere e skul dweche 10 to dweche moko ariyo ma e kinde kanyogo gin gi jonyuol. Koro jonyuol be nyaka kaw responsibility ma korgi. Wamor kendo nyithindo mor. Namba pads mumiyoga 10 gi dhi konyonwa nyithindo for the whole year kendo an gadier ni nyithindo biro bedo e skul ok wabiro bedo gi shida mar nyathi koso biro skul because of lack of nikech okoso pad modwa tiyo godo. Nyithindo ma nyiri gi kech yuto gi tin, oyot ahinya mondo wuondgi oko kacha gi vijende manyalo miyogi pesa matin matin ma nyalo miyo ging'iew gigi eki. Koro sama kijende gi wuondo gi gi pesni matindo tindo oko kanyo, yot mondo gigam ich. Kendo mano miyo giyudo ich ma ohiu mamiyo giweyo skul. Mano omiyo iyudo ka skunde mantiere e reserve rural kuondegi, nyithindo weyoga skul chon kaluwore gi weche mag mako ich. Koro omiyo initiative ni is very good. Nitie jok moko kae ma koso biro skul ne wach gigo. Nitie nyaka jonyuol maonge pesa mok dinyiew go gigo. Koro emomiyo gikelonwa. Agone erokamano. Luoro okwako jodak ma Naivasha.